Ka puror mane kaonti ma Migori Nyakwaramogi en ni jodak mawuok e gweng' ma Mariwa mayudore sub kaonti ma Awendo koro ywak mokalo koluwore kod rach mar weche mag arita. Chandruok ma koro giwacho ni obiro koluwore gi wach mar bedo ni onge teche kata street lights ma yudore e chiro ma kono. Bende kono telne kod jako malensi machon Matino Ndong ne owacho ni jomaundu sani koro tiyo gi thuolo mar mudhono e turo dukni kendo koro gimayo jodak kaachiel kod johala e chirono mwandugi e dier otieno. Ondong owacho bende ni chandruogno koro miyo johala sani koro chwalo chenro mag ohala ka gin gi luoro mokalo ni nyalo monjgi, ka owacho ni nyaka sani koro giloro chon koluwore gi mudho mandiwa moko gwenge ma kono. Bende ne omedo lero ni onge mar techego bende koro kelo ng'ikruok maduong' mokalo ni chenro mag ohala, ma olero ni nitiere bende nyaka chiro machielo ma iluongo ni Ulanda ma onge kod teche kata street lights. Wachako neno ka timbe mag maundu biro e Mariwa Center mane i Awendo. To kendo maundu gi ochopo kama koro ji mayo ji simbe, imayo mine moa chiro simbe, idino gi mana ni within the market nikech street lights koro ok ti. Adona penji ni to street lights go nego wang'e ni te en ng'awa monego bed ni concerned mang'iyo gi, kata ka en ofisa no be owuotho ga. Paro ni magi gik moko nego timre, jopiny onego ng'e. Mano chalo gi maulanda malal seche duto. Mi adona kwa jogo mochung' ne stima, street lights mane centers machalo Mariwa kod Ulanda, biuru ulos street lights go haraka kaber. Gikanyo na Nyakwaramogi